Jogo kamoyiedhi mar tiego jochiw thieth yore mag fwenyo gayo kaachiel kod chiwo thieth ne jotuo mag Ebola kadiponi tuono nyalo chopo Mombasa. En okang' ma gikone gikawo bang' piny owacho yango kaunti ya Mombasa kaka achiel kuom counties ma kidek gamo tuoche ma kamago mapiyo to chutho kaluwore ni welo madonjo kendo mawuok e pinje moseyangi nitiere kod tuono mar Ebola. Jojaoko negilero ka Mombasa. Oyiedhi mar rito jotuo Ebola manie gweng' ma Potris e od bura machangamwe kaunti ma Mombasa. Kae, jolony mag thieth sani ichiwo negi tiegruok ewi kaka ginyalo fwenyo jotuo Ebola to kod kaka inyalo ga tuono landore mapiyo. Currently we are at Potris where we are training the healthcare workers to equip them on how to respond to a viral hemorrhagic disease or Ebola. So this is a simulation center or a training center. As a county, we've been marked as a high priority county because of our proximity to the point of entry through the airport, through the seaport, and also our transportation hub, which involves the truck drivers through the point of entry, the borders with Congo, Uganda, and all the high-risk countries that are reporting the outbreaks. MSF has supported the Department of Health in Mombasa already for Mpox and for cholera, so now we are very happy to contribute to this Ebola preparedness. Ma en bang' yangore ni kaunti ma Mombasa en achiel kuom counties ma jotugo kidek chope mapiyo nikech wuodhi mag meli, ndeke madonjo kaachiel kod jogo mang'ado kiewo kowuok e pinje mag libamba. Currently we are training around 20 healthcare workers from different cadres. This includes the doctors, the clinicians, the public health team, and the surveillance team. These are the first responders for sure. One of the pillars that we are really strengthening now is the case management pillar, which involves the surveillance efforts, the case management efforts, and also as well as the clinical management of these cases. We really want to help the department to equip the health workers, but not only the health workers, to be prepared in case there is a suspected case. Chenro no mar tiegruok ma itayo gi tend kaunti ma Mombasa kaachiel kod riwruok mar MSF achiel kuom maino ma gikone gi keto en neno ni jochiw thieth go bedo kod ikruok makare kadiponi tuono nyalo muoch e pacho ka. Kata kamano, gigolo luoro ne jodak ma Mombasa ne nyaka sani onge lipot mora mar tuono moseyudi e pacho ka. We have no Ebola case in the county and the country, but this is a very essential place or an essential step for emergency preparedness. Facility is well designed to act as an isolation facility, although in case of an active outbreak, we as a county will be able to expand the facility more because at the moment it's not able to hold as many cases as possible. But I really hope it won't happen. There is no Ebola outbreak here. Ma timore bang' tuono muoche piny DRC kuma oganda mathoth osewito ngimagi. Jochiw, Ramogi TV, Mombasa.